Nyakwara Mugejwango chopo kanyo sa achiel mamidhiambo erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag rameny piny mwaikoni kawuono ma en chieng' wuok tich tarik en 29 dwe mar 12 higa mar 2025 ka nyaka sani odong' mana odiochienge ma wakwano wanyalo wacho ni odong' mana odiochienge 2 kende to warwako higa manyien nyaka sani Nyakwara Mugejwang ageno ni odiochieng' mari obedo e yo makare ka midhiambo ma kawuono waikoni weche mathoth matimore e counties magwa ka achiel kod mago matimore e korgwe matimore sirikal mamalo ahinya nyato odiochieng' ma kawuono mwang'eyo ni bore Nairobi kae jodak ma Mukuru nowuok oko ka ging'anyo ka koro giwacho ni nyaka ne gidhi dak e udi manyien sirikal pok ochopo singo mano mar chulo gi omenda maggi mano maderom 30,000 mowinjo bed ni ne imiyo moro ka moro mar mondo mi okonygi e chenro mag dar kopogore kod mano bende nitiere jolupo mane olwar e nam mano midhiambo manyoro ka nyaka sani podi chenro mano mar manyo ringre mamoko podi dhi nyime mago kachiel kod mamoko mathoth waikoni weche manyien mag rameny piny to mokwongo magi thuond weche ma wamiyo pek. Menyo dhi nyime ne ringre jolupo adek manyolwar e nam bang' yamo ng'ielo yiegi e dhowath madhogoye odhiambo manyoro ma onego ji 5. Most of the schools manondiko gin skunde makoni. Koro orocha mathis nikech kada skul no pok awinjo is the first time awinjo wach skul no akiara ni skul no bet nang'o but it's a national school. Achiedh nade pod okwako jonyuol kod jopuonjre mamoko bang' rem yudo thuolo mar loko skunde ma oluongie e grade mar 10. Tulikuja tukahesabiwa kama wana kijiji, kuna pesa tulipromisiwa tutapewa 30k ya kuhama. So kijiji imekuja ikabomolewa. President alikuja akalonji nyumba phase 2, lakini tujapata bado nyumba hadi hata ufungua hatukupewa. Jodak ma Mukuru e bore Nairobi ywak ni pok ochopne gi singo mane jatend piny ochiwo mar chulogi mondo gidonje udi manyiena. Nyawang'anya wacho ni anto nagombo ni wadhi adhiya gi broad base ni mbele. Wariwre ariwa gi President Ruto wadhi mbele. But ma ok en decision mar ng'atadi. En decision mar the entire organs mag party. Mane momiyo nyaka wadhi National Delegates Convention. Kochakore sigand donjo e telo, mako lemo mar gavana kod jakom ODM, twak makende kawuono menyo gavana Gladys Wanga. Nyakwara Mugejwang weche makamagi nyalo neno achiel kachiel kokalo e Facebook page maro ibiro yudo Ramogi TV, mbui maro mar X ibiro yudo Ramogi TV Kenya ka achiel kod YouTube bende nyalo luwo weche makamagi achiel kachiel Ramogi Iknwa bende kokalo e namba mar ote machuo kari 3 manyo otho e nam Lolwe e dhowath madhogoye e sub county ma Usigu kama jolupo 5 nyo othoe. Jakom dhowath ma Usenge John Ochieng lero ni jolupo 7 ne rik ni e yie mane yamo ogoyo kendo ma olokore kodgi e inama. Ng'ato achiel nyoresi bang' mako bath yieno kendo liere. Ringre 2 ne osegole nama ka menyo dhi nyime ne ringre mamoko 3. Masira mosiro kama duong' ahinya en mana wach mar jolupo mane dhi nam mane dhi chiko tonde ne gin dhi 6 to 5 odong' e nam kalore gi yamo mane nitie mapek ne gin joma nodhi Karimba koro kane gidhi chiko tondo yamo nobiro manohingogi manoloko yie koro nitie joma nosemo struggle but ne yamo otamogi to ng'ato achiel to yude kongima kofloat e yie nam koro en momiyo be wafwenyo ni nyithindo moko nodong' e pika nitie ji 2 moko moseyudi osetere Kotagulu ka kano ringre kae Mchari ji 3 pok oyudo ringregi to wan be kaka jokombe wan gi beach wasetemo struggle mondo mi wachik tonde mondo distance ma gilware kendo kabora sach en machiegni gi dhowath madhogoye. Tendo bila oyango ni dhi tiyo kod yore manyasani mag teknolojia mar nono masira mar apaya manyocha onego jaod bura machon Malugari Cyrus Jirongo. Jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli okoni sirikal biro timo duto manyalore mar yango adiera manitiere e tho mar Jirongo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Magi gin weche mane oyangi kinde alam mane obagi dala mane en jaod bura Malugari Cyrus Jirongo mani maili 7 mayudore Kitale motelo ni ik mare e pare malo makande county ma Kakamega. Jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli okoni sirikal dhi tiyo kod teknolojia manyasani mar nono masira mane okelo tho mar Jirongo e kod adiera makende. Sisi kama serikali we will do the needful to investigate and the forensic investigation is already on. We will leave no stone unturned
till we get the facts. And we should not speculate about anything because technology will not lie. Pastor akija hapa atasema siku yake ilikuwa imefika, hatujui. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba as the government we will do the needful to ensure we get to the bottom and logical conclusion. Kata kamano, mokukum jotelo mane ochopo to oseyo sirikal kagidwaro ni mondo keta yanga nondo ewi tho mar jatelono. Kagitelo ni familia dhidwaro nondo margi giwegi kaluwore kod kaka sirikal yulo ewi nondo mar tho Jirongo. Na wachunguzi wa kibinafsi ambao nilikuwa naona ripoti yao jana usiku, wanasema pia gari hilo lilipoonekana kwenye vyombo vya CCTV kule Naivasha lilikuwa na watu wawili wameketi mbele. Nyuso hazionekani lakini linaonyesha kuna watu wawili wameketi, so hakuwa peke yake. So mbona kwa ajali ambayo inasemekana ikaja alikuwa peke yake? Ukiona watu wanaenda mpaka wanasema watatoa tochi, ati sasa wanafikiri polisi wameshindwa na kazi, sasa tutumie tochi. Hii tochi itaweza kama polisi hawawezi? Ikidero bende familia kod osiepe Jirongo opako Jirongo kaka jatelo ma osiep ji ma kendo ma jachiwre to kod chiwo. Huyu mwenda zake aliongolea umoja wa jamii Asaya Mulembe. Tumepoteza, ndiyo umepoteza kama familia, lakini sisi pia tumepoteza. It is very hard for me to imagine that we shall not hold discussions over farming, over politics, over the family. It is very hard. Cyrus was the cohesive factor in this home. He was the unifying force. Mosenindo Cyrus Jirongo ichano kowe pare maluma kanda Lugari e county Kakamega. Barikiwe sana. Asanteni. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Japuonjre moro ma jahigni 14 olala kowuok e dalagi Manikero Goya wirani familia mare onyiso pek mar tere e skul sekondar mamalo bang' timo penj mare. Japuonjre no manyinge Benjamin Maingi ne olala jumachiel mokalo kendo jonyuolne osebedo kadang'ne mar manye. Anyuola mare lero ni nyocha gi singo mar tere skul ma ginyalo chulo nengone gino ma ichichni ema nyocha onjao chunye kendo ma omiyo olala. Kata kamano podi nono kadibedni mano ema okelo midhiero no kose dibedni nitie wach machielo. Huku on Tuesday siku ya Jumanne akaendea, alikuwa anaendea Lisauti katika Idheri Primary School. Enye aliendea alitoka huko kama saa 2 na akafika shule vizuri, lakini kutoka aendee anja rudi kutoka Tuesday. Alifika shule na akachukua, lakini hapo anjulikani alienda wapi mpaka wa leo. Tukamwambia tutampeleka shule moja. Although hakuwa ameipenda. Nimekuwa na wasiwasi sana kwa maana hata silali, hata kukula inanishinda. Kwa maana si kawaida mbeni kuenda. Si kawaida kukua kijana yangu anaenda na ajui hata mamangu ako anje. Mimi niko na stress sana na yeye. Niko na stress za kumtafuta, nimuone tu akiwa Ndalo abiriyo mane migao mar somo ochiwo ne jonyuol mane nitiere kod gombo mar loko skunde mag senior mag nyithindgi orumo ayanga kawuono. Migao mar somo oyango ni jopuonjre mahao 30,403 ne ochwalo kwayo mondo timnegi lokruok makamago. Kata kamano, moko kuom jonyuol kaachiel kod jopuonjre nitiere gi kihondko kaluwore ni pok giyudo duoko mag kwayo maggi mag loko ni nyithindgi skunde e kinde ma yepo mag sikunde okayo. Sharon Ong'ao gi mathoth. Tok ndalo abiriyo mar oro kwayo mondo loknegi sikunde mag senior manoluonge nyithindgi. Jonyuol mathoth pod nitiere kod achiedh nade mar yudo duoko mag kwayo margi. Duoko magigeno yudo e giko mar odiochieng' ma kawuono. Tabitha Keta en achiel kuom miyo marito duoko kod siso. Nyathina noluong Kisi, tan skunde, most of the schools manondiko gin skunde makoni.
Koro orocha mathis nikech kata skul no pok awinjo. The first time awinjo wach skul no. Akiera ni skul no bet nang'o, but it's a national school. Nwatimo lokruok, nwa suggest ni omiwa another school, ginyalo wilo nwa another national school, nikech skunde manwa yiero ne gin machiegni koni, alafu be kama nodhi no be bor kodwa sani sana, to nyaka sani pok wanwang'o report mora mora. Wuod Tabitha, mong'ere kaka John Favor, manido points 65 ewi points 72 e duoko mag KJSEA, onyiso ng'ur mare ni skul mane oluonge. Asebedo disappointed nikech being it is a national school, I did not expect it, and the distance, school no bor kabisa. I knew kata the hours that I'll be using in the bus traveling. Anyalo timo gik maber ka ane school which is closer. I can take that time for preparation nikech jio yao school kama gik mang'eny kaman. To kase local school, ayudo school mag Thika. School no kao the pathway makao me and STEM. School no ber, but the only problem ni en pok ayudo feedback. Kaluwore ni lai manyien mar somo ne nyithindo mabiro riwore kod senior school e grade mar 10 higa manyien opogore. Favor oyango gimomiyo ne oyiero lai kata pathway mar STEM. STEM en gi opportunities mang'eny. Ki dwa bedo daktari nyalo kao STEM, engineer STEM. STEM, yani it is marketing itself. It is not a must for you to go out there ichako manyo tich. Omedo ni ne otimnegi ikruok makare mar yiero lai mag somo magidwaro gi school. School no ikowa. They took 1 week for teaching us on KJSEA, the pathways, taking us through most so that we may not make mistakes in future, saying that I hope I could have taken STEM, I hope. So the teachers took their time to prepare us for like a whole week. E kinde ma jonyuol timo ikruok makoni kod kocha ne yepo mag sikunde, Tabitha oyango luoro ma entiere godo. Kaka janyuolwa be gi gik mang'eny ma wan go mpango mang'eny, ka nyathi seche gi pok wang'e nyathi dhi e skul mane, wanwang'o ka nitie pek moro mathis. Gi selection ni the next selection from 6th to 9th, to wakia kaka bobet, kaka wabopangre, nikech ndara be sani kaka ji dhi e ndara mang'eny, unyalo dhi to nyalo bet kaka Christmas kama e mtokni kendo nitie gik motimre ndara kanyo nindo nyaka ndara kudwa tero nyathi e skul. Koro ka hecha ka janyuol daber ka gigi wanyalo nwang'o chon mondo wabe waikre moromo mondo nyathi obed ni donje skul seche mowinjre monego bed ni gichako classes kamoro achiel. Kaluwore gi migawo mar somo, jopuonjre 1183 ne oro kwayo mondo loknegi sikunde mag senior manoluonga gie. Kwan mag jopuonjre 1116, migawono ne opuodho loko magi. Ka kwan mag jopuonjre 1066, kwayo magi ne owit oko wiran ne gioro kwayo ne rang'iny mar sikunde madongo kende, kata mong'ere kaka category 1 schools. Ma migawono wacho ni onge kod thuolo moromo. The main reason why we are declining most of the requests is because of capacity. I have said more than 50,000 students are interested in 20 schools, which is impossible to deal with. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jodak ma Mukuru kwa Njenga e boma ma Nairobi obago ng'anyo kawuono ka gidwaro ni ochulgi omenda Sh30,000 mane osingnegi kod sirikal mar konyogi e chenro mar dar ka gidhi e udi ma nengogi oyweyo, ka giywak ni en dweche 6 koro nyaka ne gidhi dak e udi ma nengogi oyweyo to pok omigi pesa mora mora. Giywak ni deko e chulogi pesano, koro miyo ok ginyal dhi mbele kod ngimagi ma pile ka pile, ka bende udi mane gidonje onge gik ot duto mane osingnegi. En ng'anyo mane ochakore e yokinyi oko mar apise sirikal mochung'ne udi ma nengogi oyweyo e boma ma Nairobi. Miche gi miche mag jodak ma Mukuru kwa Njenga ochokore oko mar apisego ka giywak ni nyaka ne gidar ka gidhi dak e udi ma nengogi oyweyo, pok omigi omenda Sh30,000 mane jatend piny nosingo negi mar konyogi e dar kod dhi mbele kod ngimagi. Kuna pesa tuliporomisiwa tutapewa 30K ya kuhama. So kijiji imekuja ikabomolewa. President alikuja akalonji nyumba phase 2, lakini tujapata bado nyumba hadi hata ufungua tu kupewa. So kijiji imebomolewa, tunanyeshewa mvua na watoto. Sisi tuliambiwa kwamba tutapatiwa pesa ya facilitation.
na tumekaa pale, tumekuja tumebomolewa. Unajua sisi tuko hapa, lakini ukienda pale kwa ground ndio utapata venye mambo iko. Tukafurahia mipango ya rais venye anasema nini mambo mzuri nini tuka give in kwa hiyo maneno. So nakuja kwamba pesa ya facilitation hatujapata, tumebomolewa. Sasa tutaenda wapi? Kaluore kod jodago ne omigi kadi moyiedhi mar dhi dak e udigo, to kata kamano thothgi manigi kadigo pok oyudo pesa mora. Kwa wale watu wenye wachapata hiyo pesa, already we have it. So we are around out of 1080 wamepata watu kama 400. So 680 hawajapata kitu yoyote. So hiyo record yote tumesafuatilia, tukapita kila blog, tukafanya hiyo bloglam, tukaambia watu tuletee kadi yako, tukaangalia, tukapata. Sasa tunajua kama huyu mama amesimama hapa, kama huyu mama hapo ndugu yangu. Yeye anasema hajapata. Tukasema kucheni basi hizi wote ground floor. Tupatane chini kwa kiwanja tuongee issue. Tukahesabiana. Tukaona tuko watu around 680. Bende giywak ni e kinde mane gidonje udigo ne osing mar miyo gi kombe, mesa kod gik mamoko mag ot, to nyaka sani pok omigi kata obedo ni gisebedo ka gichulo mondo migi gik ot. Kwanza nyumba yangu mimi hakuna, nililetewa mattress na kitanda. Sijaletewa kiti, sijaletewa wardrobe, meza, na tunaambiwa tugoje. Tunaambiwa bado tugoje. Na tunalipa 42. At all. Mambo ya furniture tumeshinda tukiongelea, being that tulikuwa tumeambiwa you can come and then mtapata nyumba ziko sorted. Tulipata ziko sorted, tukaambiwa tungoje for a bit zitakuwa sorted. We have been here for 6 months. Tunashanga hii a bit imekuwa forever ama what is happening. Tulipata at first GOK tushikilie. GOK zenyewe hata zingine ni kuomba tunajazilia. Kitana ni 5.5, GOK ni ya 3 inches. Jodago koro kwayo jotengi mondo uogoko okonygi mondo chulgi pesago kagiwacho ni gin gi ranyisi moromo ni gidak e udigo. Sisi ile kitu iko hapa Chambo Kuu, tafadhali hao watu kama hii pesa naomba iko mikono ya watu, viongozi wetu kutoka juu watutetee pesa iriliziwe, kila mtu apate pesa yake kwa mfuko, because wako na data. Hawezi tuambia kuna data ina correctiwa tena ya pili, because ukiona huyu mama kakodai kadi kwa mkono kadi kama hii tukiwa nazo, hizi kadi siko kwa system. Hizi kadi ndio system yako inaonyesha mimi kama mimi posire niko kwa system, nyumba yangu ni block gani na au namba ngapi. Kaluore kod ote mawayudo kowuok e apise mochung'ne udi manengo gi oyueyo, jodak mane odar kowuok Sepu, Mariguini kod Mukuru owinjo mi 30,000 kendo chenro mar chulogi osebedo kadhi nyime e dweni. Ka ikin ji 7,000 ma owinjo chul, ji mohewo 4,000 oseyudo chudo, ka chenro mar chudo gisingo ni biro rumo jumani. Riwruok mar okinde matindo mawuok Kaluo ka otenore kod piny owacho ochako chenro mar neno ni oganda to ahinya rowere okawo ombulu opande kod chenro mamoko mag piny owacho. Jafombo marwa George Juma nigi lerno. Chenro ma kawo ombulu opande ka achiel kod kata kumano mar thieth mar SHA osebiro ka digni gwego mag Kaluo ka oganda osebiro ka ywago bor mar kuonde mikawo chenrogi kod midhiero mamoko. Kaka yo mane ni oganda okawo pande ombulu kod kumano mar thieth mar SHA, riwruok mar okinde matindo mawuok Kaluo kawo tende kod piny owacho ochako chenro mar tero chenrogi machiegni kod oganda mondo gibed kod yot e yudo chenrogi ma oting'o yudo pande, ndikruok kaka jogo ombulu kaachiel kod kumano mar thieth ma ong'ere kaka SHA. We cannot influence and we cannot inform the next government if you are not part of it through voting. Without being registered as a voter, you are invisible, your voice is muted, and your future is being negotiated in the rooms where you are not there. So please, I urge you just ensure that you are a registered voter so that you can negotiate where people are negotiating for other opportunities. The main reason why we are here is to push for voter registration. Recently, we had the annunciation from the IEBC and the target of 6.5 million Kenyans for the registration of new voters. And as part of our role as advocates is to push to ensure that members of the community, members of the society and the public at large realize this democratic right. Nilisikia jana atisha napewa watu bure bila kulipwa pesa. Na nimepewa iko nayo sahihi kutoka wiki jao ama kesho. Mimi akiwa mgonjwa mimi taenda hospitali tena tatibiwa mzuri na wajukuu yangu. Sahihi mimi iko tu na wajukuu. Riwruok mar okinde matindo ma Kaluo ka otele kod jakom mar Gichabi Otieno
wach nigi gombo mondo koro ng'ato moro mohiga 18 mawuok kaluo obed kod duol e pacho kae gin manyalore mana ka gin kod pande kaachiel kod ombulu. And in giving back to the society, we organize this event to ensure that members also come to register as new voters. And so far, we are looking forward to hitting the target as announced by IEBC. Vijana yote nitaelesha kutoka leo aende achukue ID, alafu achukue kura. Siku ya kura au afike mapema aende kupiga kura ndiye apate matunda ambao hata leo nimeshukuru sana kwa maana nimepata matunda bure. Efia Chemenja lobja kwa rogno maro kinde matendo mawuok kaluo wach rawere nitiere kod ting' maduong' eneno negi bedo kod telo makare pacho kae gino manyalore mana ka gintie kod opande kaachiel kod ombulu. A voter's card is the only way we can change the course of our region and the course of how we manage Kenyan politics. And it's important that everybody who gets to 18 gets an ID and gets a voter's card. And as Young Lawyers Association and Young Okil Kamaloka, our message is register, get an ID, and also register to vote. Be the change that we want to be. Kao pogore kod siro chendogo maka opande. Ombulu kod kumbano Mathis Marsha, ruogni maro kinde matendo bakaluo. Bende dhi nyime kod konyo jopiny e luwo mokuom cases ma osekwam midoho kod kata mago mabende koro pok ochopo doho nono monge chudo. And we're looking forward to going to another place in the near future just to give back to the society that has raised us to who we are today. We've been able to handle 17 cases. Some are active cases. Some are cases that went quiet for a while and members of the public did not know how to pick them up. And because of the expertise that we have as advocates, we are able to assist them and free of charge give them legal assistance today. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakora Juanga gi report mar George Juma koke kaunti ma Migori emadwano akaogodo yoyo mokwongo yoche manyien mag rameny pinya midhiambo masani kata kamana soma ni moko kum ote ma uchwalo na jamta woda wasi wachonda Mogi TV ler sana from Awasi border ongisa kaini Joyce Odura ni maler sana from Awasi border. Peter Olo wachoni owuoka Ugangi Udenga wachoni Ramogi ler ote machielo iwachokae mano ni utona onjez wachoni wach JSS jopuonjre gi jonyuol gin gikikore jotendwa ema waseyo kuom bagnini mosna joka nyaluote ageno ni giriyo mabera ote machielo ma uchwalo no kai Monica Luoch wachona nu malera ka Nairobi buruburu one mana gimamane mano Phoebe Bishop Mondi Otiche mano mar gemo nyinyore ngisani mosna jaoda Sara Atieno gi Olo Oyanda gi Ngeso. Nyakora Juang medkete weche manyien mag rameny piny wakawiyo madundo gisani waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Ani lungani Crispin Otieno jafamo mar Ramogi TV ma oke county ma Kisii kod gwenge ma Transmara. E kindeni ya kwa yunu nyasi mag hawi maber mag sikuku ne familia duto mantiere e Kenya kod jogo ma gin jo ma joka nyanam. Kende seche gi ma wantiere sikuku kwa yunu mondo bende upare jogo ma ochando. Jako chon loyo dhi kajuoga,
Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Machiegni kendo nyakwara Mogi Ajong' e weche manyien mag rameny piny. E twak makende kawuono, jafwambo marwa Ali Abich ogoyo mbaka gi gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga, ma bende en jakom duond bura mar ODM. En twak mamenyo sigand telo, kit telo kod okenge mag telo makinya. Okinyi wadonje par gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane kocha wuode ka chudi bura marangue kama rwako wayanga ya ode. Karibu sana. Machiegni ahinya dala. Karibu sana. Bang' rwako wae ode, wawuothe ode kendo nyiso wachiel kachiel nonro mar familia mare kokale pichni mopogore ma oketie korot. Mana kaka ng'ama miyo, gavana dhi nyime kod tije mopogore jikon, kama olose math mokinyi kendo ikore mar pidho wende moleme pare ka. Kidhi mbele. Toro nyomondi mago meki. Nyoyo bin gi duma. Aol ni chai ko sidhi maduma. Bende otero wachiel kachiel nyaka puothe mar olembe, kama onyiso wa olembe mopogore ma opidhe pare ka. Pok to gichiek maber, but gisechako ol. Next month ichame. Even next month? Podotek. Podotek. Okay, kare machunga benika, gindim. Yeah, kuro ma guardian wama. Bang'e to wabedo piny ka watwak achiel kachiel e weche mopogore anyato mago mamulo dongruok mar kaunti ma Homa Bay, siasa mar duond bura mar ODM e kinde weche mamoko ma bende mulo ngimane. Okabana nya gavana, thoth ji ong'eyi ka idonje lak mar siasa kichako ibedo woman rep mar kaunti tiyo higa par kapok idonje siasa. Ne in ng'ama chalo nade? Ang'o ma nitimo ma koro miyo ji koro ng'eyi ka koro idonje lak mar siasa? Naluwo siasa mar wuonwa kabisa. Omiyo adonge ot mar siasa. Kadhi e university, kadhi e high school, abedo ja siasa kuro, abedo head girl Kisumu Girls. Kadhi e university, ani mana kongo bedo nyako mano kongo bedo secretary general mar Kenyatta University Students Union. Wago siasa e university be katieko tadhi e tich. Tiyo gi organization miluongo ni Trust for African Rock Art. Neng'iyo weche mag rock art gin goro manogor chon. Moko ni kata mfangano ka to gine Afrika mangima. Kaito katieko tatiyo gi LVCT health. Mane watiyo weche mag health, nwang'iyo weche mag kute mag ayaki thothne. Kanye maka ae tabiro kore siasa ma national, ma donjo kaka woman rep ma county ma Homa Bay. Gin midhiero mage ma samoro joko joma mine matela mar siasa ma samoro nyalo go chuny kata miyo madwa donjo siasa kuro konya gicha gimolelo kanya donje. Ando ng'eto thoth ne joma mine kopogore gi joma chuo. Kendi nyalo paro mbaka mane mosenindo Raila Amolo Odinga goyo e wach mar siasa mar ng'ama miyo kopogore gi mar ng'ama dichuo. Jakom ne siro mine kabisa nikech nowacho ni miyo wuok thurgi kaka nawuokano. Tibire piny machielo, tibiro kendo kipieme siasa, tipiemo gi yawuoyi manodongo kanyo. Mako dhi e odni to wacho ni man wakwayogo chon. Yoni nwaluwo, kae nwabedie. To iyudo ka ng'ama miyo kobiro to en onge gi historia no mar kama ochung'e no. Dala gi kocha be okonyal chung'e. King'iyo weche mag resources, ng'ama dichuo nyalo wacho ni ana uso lopani adhi achungo. Lakini ng'ama miyo king'iyo kaka ownership mar gik machalo lowo gi gik makamago pok obede lwet joma mine. Samoro siasa bedo gi koko gi lweny. Tiyudo ka joma chuo keto lweny mang'eny to samoro ok nyal favor joma mine bende. Koro an gi chir, gima miya chir mogik en ni mine ma upcoming ging'iyo ni ka fail to onge kuma gibro dhi again. Be ibro ng'isgi ni wamiyi tich mondo idhi fail kaka Wangano fail cha. Wamiyi mondo idhi we kaka Wangano we kore cha. Tarik 25 dwe mar 8 2022 ni dhi alap tuke mar Raila Odinga kendo chamo muma kendo singori matiyo ne jo Homa Bay ka ndi kalore kod singo mane miyo gi mag dongruok. Sani koro in gi higa mar 3. Dongruok mar kaunti osebedo machal nade? Apani wasedhiro dongruok maber.
kichako mana galap tuke mar Raila Odinga Stadium. Seche kane pok waluonge ni Raila Odinga Stadium. Chieng' man wachamo muma kacha, inyalo neno kaka nochalo. To king'iyo sani, face mokwongo mar tieko stadium ne watieko mwayawe ma wachake ni Raila Odinga ma jakomo biro moyawe in June 2023. Mano nosemana bedo dweche 7-8 kama nyaka ne wakaw telo. To ne wakawe kama ne entie cha keto mijing'o wate molose ma pavilion mokwongo cha oger motieki malumo keti ma gimoro amoro keti ma en stadium maninyalo tiye. Bang' mano wachako wakelo president gi jakom kanyo higa mokalo, inyalo paro 29 December gibiro gituge pap kanyo. To kanye mana kwaye jatelo ni kiyie to stadium wan koro wachopo kode ka mabe unyalo goyo mpira maber. To kuonde ma joma moko bete onge shades makanye makoro ne president bochiwe commitment ni mondo ger shades mamoko magone erokamano. Kidhi hospital idhi yudo ka almost 60% e hospital mar accident and emergency center manyien magorofa beach mwagero mar keto hospitandwa e ngas mamalo nikech ne wayudo hospital ma Homa Bay referral ka en level 4 to ne watimo application mochore to level 5. King'iyo hospitandewa mamoko mabende nokwamu kaka Rachuonyo East, Rachuonyo South, hospital Mambita wasekete improvements kanyo. Kidhi hospital Manyandiwa, kidhi hospitandewa waketa a lot of improvements infrastructurally. Jopuonjwa mag ECD nwayudo ka ok confirmed kaka permanent and pensionable. Sani wase confirm jopuonj 1,200 ma to permanent and pensionable. Wadong gi jopuonj 500 mwakochopo 1st of February gente gibro bedo ka gin confirmed. Sama ikruok dhi nyime mar loso kar kembe mariwane wang'eyo ni nitiere kambi Kigoto mane chako yudo ka ne gavana mokalo chako ka tidhi tieko bikelo masin mane waneno ka ogai marudi mosene Raila Odinga nobiro yawe. Nyaka sani ang'o mane otimore momiyo sani koro Kigoto kunyalo rego mogo? Government is not effective e weche mag biashara. Nikech yudo ka madonjo ng'eny to koro mondo yud mawuok mondo obed stable profit wise otamore. Koro kane wase invest quite a bit e wach ma Kigoto to ne wa make a decision kaka cabinet ni kaluwore ni waketo pesa to mawuok tin. Nikech government is not good at the business of doing business. Mane momiyo ineno kata ka privatization dhi mbele kata mar state corporations mamoko national. Wambe nwa decide ni mondo wa privatize Kigoto. Ma wase yudo private investor masani osetimo improvements kanyo. In January obro chako rego as a private investor to miyo wa rent. Gavana inja siasa kinja komdun bura mar ODM. Tarik 15 madu mara par ne chapinyo kuyo ka ogai mar ODM onindo. Isebedo machalo nade nyaka jakom Raila Odinga ninde. To ere kaka neno ka ODM dhi nyime ka onge Raila? Abicho osebedo kuyo maduong'. Aparo ni mana kaka lal mar jakom obwogo Kenya mangima gi piny mangima. Wambe nwabedo gi bwok maduong'. To kaka jo-Homa Bay gi an kaka nyawang'aya jakom nyo osiepwa mwang'e ni December kama nyaka ang' wayude kobiro otimo 1, 2, 3 kodwa. Omiyo en kuyo maduong', en bwok maduong'. To kata kamano en dwaro mar Nyasaye. Matiende ni wambe koro nyaka wafundre watuyo kanda mondo wadhi mbele. Aparo ni bwok maduong' nobedo ne chama mar ODM. Kendo nitie joma nowacho ni chama mar ODM nyocha en jakom to jakom ema nyocha en chama mar ODM. Matiende ni chama mar ODM orumo. Anto kaka nene tanene ni ling'enyo mane jakom owenwa nikech wan oganda jakom. Nyocha wan joge. Samoro no konyal wene ng'ato ka ng'ato mwandu ni inapogo ni puodho moro, inapogo ni ma. To gima nowewa go maduong' kaka oganda. Nowewa kwariwore wan gimoro achiel. Mano ne en gift maduong' manomiyo. Mar ariyo nowewa ka wan gi chama nikech onge kaka ji nyalo chopo political power ka gionge gi mtoka ma gidhigo kuro. To mtoka midhige political power en political party. To jakom no gero party higni 20. To wewa gi chama mong'ere kochakore Vanga, Kwale kucho, modhi nyaka Todo Nyang' Turkana.
mowuok to Donyang' mobiro Nyatike wuotho rumo ka ata na river moluoro piny mangima. Tiende ni mae gima nyaka wariti kaka ling'enyo mane Jakom Oweno. Koro aneno ni by elections manyotimore ji nyocha nigi to mang'eny kendo ji nowacho wache mang'eny, nowacho ni ODM dhi lose election. To aneno ni jopiny nyomiyowa vote of confidence kanye wayudo kom ma Ugunja, Magarini nyaka Kasipul, kombe manyicha wango kaka ODM. Koro en tichwa mondo wateg chama kwa kanyo. Winjruok bar ODM gi UDA chalo nade kendo winjo kanyoro kando wacho ni nitiere kaka koro ODM dwa donjo winjruok kendo manyien gi UDA motelo ni yiero mar 2027. Ginang'o gini makoro dwaro manyien kapok odonjo e mesa mondo mi ubed kanyakla yiero mabiro. Apani one very clear on kuma nyocha Jakom Owewa. Mokuongo Jakom Owewa e broad based. Broad based government inyalo paro tarik 7 dwe mar 3 higani makoro watieko ni ne wan KICC. Negi sign MOU. Jakom no sign to President Ruto be sign. MOU mane list 10-point agenda. Mag gik manonego timre e kindwa. Gik mang'iyo jopiny gi gik mamoko. To winjruok ni nokoriwo winjruok mar support ma 2027 and beyond. En winjruok materowa nyaka 2027. Emomiyo nyocha wawacho clearly ni wan a broad based government nyaka 2027. Mar ariyo wadwa tego chama wa mago jo party te winjore. Koro wadwa donje winjruok materowa beyond 2027. Igeni sirikal ma wantie ni nyocha wacho nokwagone kura. Ma en sirikal mane wadhi e Kisuma. Tiende ni koro kwa dhi 2027 to nyaka wabed gi winjruok gi partnership mar ni ere coalition agreement mwabedogo ka koro wadhi mbele. To mano nyaka bed negotiated. Mane gimwa wacho. Inen, ok wanyalo wacha ni koro kaka ne wan gi MOU cha ni koro wanyalo dhi adhiya nyaka 2032. No. Kochopo higa manyien, higa ma koro ne wantie ni, mane higa mar tich. 2026 ni ma higa ma siasa. Ka koro wadonje higa ma 2026, in the course of this year, ODM bro bedo gi National Delegates Convention. National Delegates Convention bro loso decision. Ma ok en decision na wuon an kaka nyawanga wacho ni anto nagombo ni wadhi adhiya gi broad based ni mbele. Wariwre ariwa gi President Ruto wadhi mbele. But ma ok en decision mar ng'atadi. En decision mar the entire organs mag party. Mane momiyo nyaka wadhi National Delegates Convention. Mondo National Delegates Convention or make a decision. My highest decision making organ mar party. Or make a decision ni kwa di 2027. Magi e coalitions mwadwa ni mondo wabedgo. Governor Kwatieko weche osebedo ka kudhore apani kata imbe osechopo iti ni samoro kadibe ni wang'iga komon mabende duong' moingo mar governor e yiero mabiro mbele ni ma nyalo wacho. Gima nyalo wacho en ni an nyeyo jo Homa Bay oyiera kaka governor ma Homa Bay. Atiyo negi kaka governor ma Homa Bay kendo en gombona ni mondo ka jo Homa Bay oyie to chako nuoya e kom mar governor. Mano gombona gi pacha. Kendo aloso gi jo Homa Bay pile ni ka giyie to giduoka kaka governor ma Homa Bay. En sani be an national leader kaka national chairperson mar chama mar ODM. Mbaka nyalo gore kamoro amora. Koro mbaka kogore ok ditam mbaka mondo ji ogo mbaka. Koro ji nyalo go mbaka to Nyasaye manigi chenro te mag kila ng'ato ka ng'ato kaka dhi mbele. Nyakwara Mugejuanga gitwak mali abich no bedo godo kod governor e county mano ma Homa Bay madwa ni wakaw godo yueyo machielo weche manyien mag rameny. Pia ng'isi ni nyalo tudori kodwa kichwalonwa otegi kokalo yoro duto te mago bag tudruok midhiambo makawuono. Soma ni moko kuom ote ma ochwalonwa kokalo namba mar 3 Ing'isa ka indira Ramogi TV ma Joyce An Polo Nyango ka an Ralingo Asembo anene umalera gi jaoda Rebecca Nyaugenya Siranga gi nyiga mano Christine Gidorina kendo wamor gi Ramogi TV. Iwacho ka inano weche manyien makare Mosna Karana mar West Kano Joshua Chola kod Bishop Charles Mayoga. An Martino Chienga kawuok Rueya. Ramogi TV an jamta wuoda wasibodo ng'iso wanano e yo makare kendo weche manyien chopone e yo makare. Nyakwara Ramogi Ejwang med tudri kodwa gi sani wakaw yo madundo waduogo kikidhi mabor.
know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Christmas ochopo, janeno mara adwoko ni erokamano kuom bedo kodwa higni 4. Isetayo maber kabisa, omiyo en mor mara mar nyisi ni ber kod sikukuu mar Christmas maber kabisa. Come on, Peg. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Asedonjo. Wachak teach. Playlist iko ready. Totisheragero, it is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style. Eweche mag tuke en ni ikruok ne tuke mag Auma Nyagoro Cup e ward ma Kibiri e kar chung od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay osechakore. Motelo ne finals mag tuke go ma idhi bagi e alap tuke ma Kandiege tich abich jumani. Auma Nyagoro Cup dhi bedo e tielo mokwongo kendo ochane gi patron mare ma en jatend migawo mar omenda e kaunti ma Homa Bay Solomon Obiero, kama odhi kelo timbe te mawuok e locations ma Kabiri ward. Timbe mag adhula maromo 8 biro larore e kind tuke ma kamago, ka timbe mamoko 8 bende biro yudo mich mopogore ka tuke go orumo. Kalure gi jakom mar chenro mar tuke mar Auma Nyagoro Cup Kennedy Ondiek, tuke go okawo timbe 8 mane wuok joloch e opiche mag adhula mane obagi e gwenge mopogore e ward mag Kibiri. Mich mopogore machalo omenda ma achinga, lep jotugo kata uniforms, okombe, medela kod mich mamoko ibiro chiw ka dwaro margi en jiwo talanta mag rowere e ward ma Kibiri. To gi mipiche 2 kaachiel kod boots, mpira ma wuoche mago mpira, kendo idhi migi bende medela. Team mar namba 2 idhi mi shillings 70,000 cash, to kendo idhi migi uniforms 2, bas imiyogi mipiche 2. Bas teams ma ochopo e quarter final te, teams 6 modong' wadhi miyo shillings 22,000. Anya kwa Ramogi Jwang'ero kama na inya kumbedo kodo nyaka gisani mochope giko mar weche manyiena mag rameny piny. Wolto chieng' wacho na wuoro pinywa masani kanyaka ji modhi e skul bende pod okaso mana ji gi gika manene ji oseweyo. Awuoro tiyo gi tocha, wach malicha ahinya. Neno Ramogi TV kana Githogoro Nairobi. Nyaka Ramogi Jwang' erokamano inya kumbedo kodo nyaka gisani mochope giko mar weche manyiena mag rameny piny. Warom kendo kango chopo kanyo saa 3 samanga kelo ni weche manyiena mago imore. Oriti masani nyinga Joyce Oduor nantiere kae kod jaloko marwa Liz Otieno.